Inyalo paro rowere mabende ne dhi e yiero mano mar gwenge e kaunti ma Homa Bay. Mabende noyudo masira e kaunti mano ma Homa Bay kama bende notuomgi mano kana gintiere e pikipiki mabende githo. Ariyo kuomgi notho, nyakwar Ngajwang' achiel nitiere kar od thieth maduong' mano ma Homa Bay. Kopogore gi mano, waneno jok mabende nochadh lwetegi bad korka cham, joma bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Nyaka sani iwacho ni ji 10 noyudo hinyruok makoni kod kocha, ka ji 2 bende neno kanyo ka nomak gobila e gwenge mag Nyakach kane gitemo rocho yiero makamano. Mano bende penjo ni ma en grassroots elections Nyakwar Ngajwang', nang'o momiyo ni nyaka obed mana matek kamano. Achak kodi Arnold, to Arnold bende kiloso, in bende in jakanu, inyiso ni kanu un maru timo karang'o? Erokamano ahinya. Mokwongo ng'eni kata wawachoga ni en mana grassroots, magi jok manigi influence ahinya e chama, to kendo iyudo ni ji mang'eny miyieroga e grassroots be ema chunga e national politics. Koro ifwenyo ni ka iyudo in gi grassroots, mano mean in gi base ni moro minya chako godo, to consideration mang'eny be imiyoga jotend grassroots go. Koro mano emomiyo ineno ni grassroots seche moko bedoga gi lweny kanyo gi kanyo. To kendo ipenjo wach ka wan be un gi grassroots elections. Kendo adwa wacho ka kokaluor ni KANU wasechako registration mar members, so that ma dhi konyowa nikech wan gi elections, the party elections in the month of November. Koro wan wadhi mbele gi voter registration, and marwa dhi bedo very different from political parties mamoko gi. Nikech How different? Odhi bedo different nikech wan wasechopo kama wadhi timo digital electronic voting and digital voting. Neno kaka US timoga, in gi portal, idonje login, to kise login igo kura ne jok migone gi kura, tiloro portal no tikwano to wadhi mbele. Koro we are the first party madhi timo mano, nikech wan kaka party wa believe ni nyaka wane kaka wasudo mbele mondo wa improve the voting system in Kenya. Kendo ing'eni issues ma lweny ma wuok e grassroots giwuok ga mana mainly chieng' election no. Gimomoyo giwuok ga chieng' no nikech ibro yudo ni nitie voter bribery matimre e ground kanyo. Ibro yudo ni nitie jok moko man dwa mana kelo lweny. Nawinjoga ni Kenya ka kidwa kwalo kura, to ensure ni joki odhi go kura chon, to ka chopo saa 5 to koro kanyo en mana violence, onge ng'ama polling station no iloro. To mano ni joki manosego kura ka ema mane kaka ji kwaloga kura. Koro to avoid such things, wano amua ni wadwa time digitally. Ma kata ka an ka, to bora an member mar KANU, tadonja e portal na kacha, agone ng'ama agone kura, tadhi mbele gi wach. Ok ochuno nyaka idhi ried. Kaesto ing'eni sani be ineno grassroots election gi itimoga ka ji pod ni tich. Koro in be inyabiro mana e studio ka, tibet piny tigo kura ne ng'ama igone, to wadhi mbele. Mana lakini Bilian, in yiero mar ODM ni